Ago erokamano ne Nyasaye maduong' motimo ng'wono e thuolo machielo mondo wawinj kuome. Arwaki e injili mokinyini. Kapok wachako to walam Nyasaye. Nyasach polo kod piny, Wuoro ma nyaka chieng', Jaler mar Kalvari. Nyasaye ma bado timo loch nyalo, teko kod ono gi ranyisi. Yud duong' Ruoth kiwuoyo kodwa. Miwa winjo malach, Roni maler obednwa japuonj. Imi jahera mar TV winjo modhi gi iye. Kendo teko mar badi mar loyoni mar nyaloni Nyasaye mondo oti kigwedhe e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Wach ma wan go kawuono wayude kitabu mar Samuel mar ariyo madongo abich matindo 17 nyaka 25. Wach ma wan godo, somo mwadhi somo kata wadhi puonjore wuok e kitabu mar Samuel mar ariyo abich matindo 17 nyaka 25. Abiro some. Muma wacho niya, kendo ka jo-Filistia nowinjo ni gisewiro Daudi mar kete ruodh Israel. Jo-Filistia duto nowuok dwaro Daudi. To Daudi nowinjo kamano, mi nolor nodonjo e par bur. To jo-Filistia nosebiro ma gipong'o pap mar Refaim. Kendo Daudi nopenjo jo Jehova wach niya, Aidhi mar kayo ne jo-Filistia koso? Nichiwgi e lweta koso? Mi Jehova nowacho ne Daudi, Idhi, newera adieri anachiw jo-Filistia e lweti. Kendo Daudi nochopo e Baal Perazim, mi Daudi noloyogi kanyo. Kendo nowacho, Jehova osemwomore kuom jasika e nyima mana kaka pi mwomore e genge. Emomiyo noluongo kar kanyo ni Bel Perazim. Kendo ne giweyo nyiseche maggi kanyo, mi Daudi kod joge nokawgi. To jo-Filistia noyworo kendo manyadiriyo ma gipong'o pap mar Refaim. To ka Daudi nopenjo Jehova wach, nodwoko, kik iidhi kuomgi, to mondo ing'ad yo ka ng'igi kibiro kuomgi e kama omanyore gi yiend mifosadi. Kendo nobedo ni kiwinjo gima chalo gi tiend ji mawuotho katimore gi ewi yiend mifosadi, eka niikri ne wira gikanyono. Eka Jehova nowuok e nyimi mar goyo oganda mar jo-Filistia. Mi Daudi notimo kamano mana kaka Jehova nochike, kendo nogoyo jo-Filistia nyaka a Geba nyaka ichop Geza. Amen. Nyasaye mondo ogwedh somo mar wachne. Thoro kata thuon wach yie, topic madwa nawuoye en jasigu. Jasigu, monj mar jasigu. Daudi ka Jesse, ruoth mar ariyo mar Israel. Daudi ka Jesse ma nyakwar Obed, ma nyakwar Boaz, Nyasaye nowire mondo obed ruoth. Daudi e kinde ne ma rawera nojakwath. Nokwayo jamni, chieng' moro noyudore e paw lweny ka wuon-gi oore mondo odhi one kaka owetege chal. Mano wach manomiyo Daudi oyudo ka Goliath thiano jasik Israel. Kindeno Saulo ma wuod Kish ma ja-Benjamin ne ruodh Israel. To onge ng'ama ne nyalo edhore machom Goliath e paw lweny, paw dura. To loch maduong' Bang' kane Samuel maka Ana ma janabi nosewiro Daudi, much Nyasaye nogore kuom Daudi. Mi Daudi nochomo Goliath e lela ma Goliath nonindo e rembe ka Daudi ong'ado wiye. Muma lero chieng' onogo mond Israel nopako Daudi ka Jesse ma giwacho ni Daudi osenego gana gi gana, Saulo onego mana gana achiel kende. Wachno nokelo pek gi lweny maduong' e kind Daudi gi Saulo. Wachno nomiyo Daudi odar e dalagi modar nyaka e par ruoth ma nodakie. Oringo odonjo e thim. Gimomiyo aywayo kanyo, jasigu nokelo sigu. Jachien nokelo sigu e kind Daudi gi Saulo ma ruoth. To wachno ogolo Daudi molal e thim e bungu koringo punde rogo kimanye. Bang' ka koro Saulo ma ruoth osenindo e rembe, ka jo-Filistia yie onego Saulo e god Gilboa ka lweny ger ahinya. Muma lero kindeno noyudo ka jo Juda ma dhoodgi Daudi ka Jesse nosewire gi mo mobedo ruoth. Adwa naler jasigu matin, jal ma jabiro ga bang' loch. Sama ng'ato Nyasaye oseketo kamoro, to eka wasike a malo. Mano e gima adwa nawuoye. Sama nyo pod in aina dhano adhana ma jara nono, wachno ok chand jasigu nikech ong'e ni omaki oketi piny. To ka osi moro enyore matin mar ng'uono mar loch mar kwe, to eka jalno a malo to maki nji. Ukoni ok iwewa ok iyombwa, wadagi kama idhiye onge. Muma lero ni Daudi nodak e piny mar Hebron. To eka oganda maduong' mag Israel bang' ka Abner gi nosenindo, wuod Saulo machielo mane obedo ruoth bende osenindo. To wang' Israel owakore to donjo Hebron kama Daudi nitie. To gikone winjo wuod Jesse nyakwar Obed In ring'o mar ringrewa, kendo in chogo mar chokwa, wan joka Jakobo, wan joka Israel. Wayie mondo ibed ruodhwa, kendo piny onego ong'e adier ni kata ka Saulo pod ne nitie, to in ema ne itelo ne Israel ka ji dhi e lweny, kendo ne iduogogi gi kwe, ka loch gi mahu maduong' mar agoro mar lweny ywak bang'i. To wachni nomiyo ne giwiro Daudi mo manowir mar adek ka Samuel nosewire kok rawera. Ae to joka Juda bende owire Hebron. To mar adek koro Israel, oganda nyikwa joka Ibrahim jochokore koro iwiro Daudi bedo ruoth mar Israel, ruoth mar ariyo bang' Saulo. Muma lero ni mau maduong' nomako oganda mar Israel ka Daudi ochuone osimbo mar ruoth mar duong'. Kendo adiera Muma lero ni Nyasaye ne nigi Daudi. Kendo Daudi nokawo hatua mar wuok Hebron kochomo Sayun tir Jerusalem. Sama nodonjo kanyo, Oganda mag jo-Jebus mane odak kanyo nokone ok odonji. To ne Nyasaye ne ni kode, nochwado ogandago monindo gi e lowo. Ae to okawo dala mar Jebus. Sama ne okawo dalano, Muma lero ni nogero dalano, to wachno nomiyo wasik Israel miluongo jo-Filistia, oganda manoramo ni Israel ok nodhi atua kata ok nodongre. Nochwado lwetgi en lweny ma nyaka kawuono kata king'ama nono historia lweny Israel gi Palestinians ochwere nyaka kawuono. En lweny migoyo okinyi gotieno, en lweny mapok orumo. Nokane akana. To ndalo Daudi ema dwa nawuoye. Mondiki e Muma ma wasomo ka wafwenyo ni ng'ato nyalo bedo gi wasike. Ng'ato inyalo niang'ne kata inyalo monji gi wasike. Ng'ato inyalo ane piny ka wasike okalakgi to chwado lwetgi ni kama idhiye onge gima ber mawuok e lweti be onge. Dongo mari be gidagi. To mae wach mane omako Daudi. Ondiki ni sama ne giwinjo ni jo-Israel oganda mag joka Jakobo osewiro Daudi obedo ruoth kar Saulo ma dhood Benjamin. Wachno nomiyo oganda mag jo-Filistia ochokore oyokre aeto gilor ka gichomo olo mar Refaim. Sama ne gibiro e olo ne giyuoro ne lweny. To mano wach ma repot ochopo e par dhetho kom duong' kama Daudi ka Jesse nobetie ni winji kata in e kom dichwo wach odonjo mapek ni oganda mag jo-Filistia oseyuoro gikoni gigoli e komno kendo in ok icham mor bedo jatelo ok ibi neno gima ber mar kwe nawera wasiki odagi to mae wach madwa ni roho maler okonyrego koda e okinyi ma nyasaye oketo wach e lewa mondo ago kodi mbaka ka watwak ng'ama pache liw ma chunye oyawre ma wang'e neno maneno gima time nyalo neno wasike kaka chalo nyalo neno kaka pinyruoth mag rangagi kata rembgi kata nyuola ma giaye. Nawera wasik ng'ato en jogi gi wuon. Kiswahili wacho ni gima chamo ng'ato ni e lawe kik lacho kinguni mwako. Gima timi ok a mabor kendo jachien machiegni ok a e dhoot machielo. Chuny magore gi dongo gi ber gi nyak kod gweth mari makedo gi nyota kod osimbo mar duong'ni chuny magore kodi odak kodi agone ruoth erokamano oganda mag jo-filistia nodak e teng oganda mag jo-israel to ne gimako dhood israel ma gilingo thi emomiyo ne ginego saulo kendo ndalo bang' tho saulo wach ne nitie ne gin wasumbini mag oganda mag jo-filistia to winjo ni owal Daudino mondo wang' odadgi e lwetgi, gibed gi ruoth, gibed jomodak ma independent maonge oganda matawala wigi. Mano e gima ne jo-Filistia odagi, to mano e wach mawuoye sani. Wan gi ji ma wasikgi oniang' kendo oramonegi onyono piny to kalakgi to odagi ni gima ber mabiro wuok kuomgi onge nyak minyalo ne gidongo odagie kata gweth mar lweti onyonore mokae lake to mae momiyo roho maler omiya thuolo mondo awuo kodi e wach maler mar polo mar loyo mar nyalo mar ono gi ranyisi ni wasik ng'ato nyalo bedo mang'eny machalo boche polo wasik ng'ato nyalo chalo kuyo mag nam wasik ng'ato nyalo chalo sulwe mar kor lwasi wasik ng'ato nyalo bedo mang'eny ka giramo gichwado lwetgi ka gidagi ni gima ber onge to wach miyalo nyalo kelo geno gi dwoko ne ngima ng'ato ne yor ng'ato gi gwethne ka ng'ato chunye owalo na adiera aseneno wasigu to wasigu gi gin yang' gima ne Daudi ka Yesu timo e gima mora ahinya ne ok omanyo jodalagi ne ok omanyo jodonge motene ne ok omanyo jolweny ne omanyo nyasaye mar nyiseche sama wasik ng'ato thiano sama wasik ng'ato yuoro ne lweny sama wasik ng'ato a malo ng'ato onego tim ang'o ai winja onego itim ang'o ere gima onego atwa monego ikaw daudi ka jese jal mong'eyo ni teko mar lweny odak kuom jehova geno mare ni kuom jehova loch gi nyalo ni kuom Nyasaye. Okone adiera ok anagen silaha mag lweny, ok nagen farese, be ok nagen gig lwenje madongo dongo, to anagen kuom Jehova, ok anagen kuom geche, kaka ondiki e Zaburi 27 ni ok anagen gige lweny, to anagen kuom Jehova. Kata wasigu lich ma wang'e kwar, kata wasigu gich badgi nitie, kata wasigu gin jolweny molony, kata wasigu gin joma otiegore man gi silaha mager manade to ka ng'ato ofwenyo ni jasike oa ne piny kama onyalo dhiye kama onyalo yude teko madore resruok en kuom Nyasaye to mano e gima onego otim Muma lero niya Daudi ke Jesse nolor e bur owuok e kom ruoth owuok e kom duong' owuok e komno osewire to ridore e bur e olo Sama nodonjo e bur, nokawo thuolo mar manyo wang' Jehova. Gima timi imbi ng'eyo Gima moni ma ikweno imbi ng'eyi. Gima miyo chunyi lit imbi ng'eyi. Gima miyo pi wang'i chwerno ing'eyi. Gima miyo samoro ng'ama idog ire onge no ing'eye. Gima miyo ji ochayi no imbi ng'eye. Gimomiyo nyo in, in ng'ama nyo piny odewo to kawuono idong' jarano ning'eye. Gima miyo kondo ni nyo lwar piny midong' gi lweti no bi ing'eyo. Gima miyo nyaka keny ma nyo nie lweti jachien wasigu ani piny modado ing'eyo. Wan gi ji mang'eny. Haleluya. Masigi nyo niang' negi bang' ka nyo gisedonjo arus. Bang' arus mar ayuri mar tipo, nyo certificate oyiechi ka ji neno, ma dhano nyo were e pap e lela, ma nyasi mar aruto arus odong' historia, igoye mbaka ji wuoye. Wan gi ji ma nyo ochako tich, ma diera nyo gichako maber, ma gichamo misara mokwongo nyaka mar ariyo. Bang' mar adek, tich nyo ochako dada e lwetgi ma gidok gibedo abeda dhana dhana. Wan gi joma nyo ochako gero udi mag permanent ma ot ogigie dirisa, moko gigie lintel okwamo kanyo, buya odonge, yiende odonge. Gima kelo mano en wasigu ma nyo neno kiwuok e od chuodho, ma nyo neno kiwuok e od lowo, ma nyo neno kidwa ni yomgi, ma nyo neno kidwa yudo pak, ma nyo neno ka nyingi dwa lokore, aeto gichwadore giwacho ni winjo nye wuok ka ok wang'eyo to waseneno pachi gi lekni, waneno namba migoyo, ai wasigo thalo pesa e lweti, wasigo kelo sasia mar chong mar dhier mar seko mar dok chien mar kuong', ai tidong' gi lweti nono. Walere wasigu jolweny, wasigu jamirima, wan gi joma nyo ochako maber to eka jasigu nyo onone tuo, tuo magalagala machamo mwandu, tuo magalagala machamo pesa, tuo magalagala ma ok nyal chango, tuo magalagala ma kore kata chotami, tuo magalagala mimanyo to ok yudi. En ipime gi gig thieth ma lich mokalo, itimo ne nyaka CT scan, kata kamano ok nyal yude. Waler wach manyalo mako wasigu, wach mane Daudi ke Jesse otimo ka Israel owuok oko, nadiera wasiku osea nwa malo mondo oked kodwa, Jo-Filistia osekayo ne lweny. Mano wach mane miyo Daudi ke Jesse nodonjo e bur koni jolweny aneno wach moro, wapenj wuon lweny e dwoko, wapenje wach kaka onyalo. To Muma lero ni sama ne Daudi noridore e bur kamano, Jehova nowuoyo kode, Nyasachwa nomiye wach. Muma lero niya, Jehova no nowuoyo gi Daudi ke Jesse okoni winjo nyakwar Obedi, an e Nyasaye makedo e lweny, an be nyawali mondo ibed ruoth, an ema nya miyo wiri, an ema nya yieri dier od minu, in ema nya, an ema nya yieri e dhood Juda mondo ibed ruodh Israel. An e Nyasaye mamiyi teko, mamiyi loch gi nyalo, mamiyo badi nyalo ywayo atung' e nyim wasiki. O duong' odogna mina, an ema miyo tiendi chalo tie mwanda e nyim wasigu kilawo wasigu. An ema miyo loch gi teko mari mar ting'o dunga mar lweny gi bol mar tong'. An ema miyo abedo ni kuot e nyim wasiki ka lweny ger. Iwinjo kata mana sani wan gi joma ywago daye ma piny ochamo, wasigi nyo lielo wigi gidong' nono, gichalo Samson kama Noa thuon mane go lweny kende. Kata kamano wasike no an e piny, gima wasigu dwaro en nyota marieny kuomi no, gima jachien dwaro en mo ma ruoth nyo ole wiyi no, gima jachien dwaro en gweth ma in godo no, gima jachien dwaro en ber ma nyo ineno Nyasaye oyawni no. Emomiyo jachien an e piny. Muma lero niya, ne gichomo Daudi tir, ne gichomo nyakwar Obedi, ne gichomo wuod Jesse, ne gichomo wuon Abisalom, ne gichomo wuon Solomon, ne gidagni gima ber onge. Sama Daudi koro onego ore kapango kabinet mar lweny, kara mana sani wan gi ji ma chunygi gombo mondo gibed e kombe mag telo ma thurwa ka. Diere wasikgi oseniang' ne jomoko, moko nyo owuok e pap owacho nodwa bedo jatelo. Winja wach ma Roho Maler okelo. Daudi ke Jesse be nowir, kata kamano jolweny wasike nodagi. Emomiyo ng'ato wuoyi gik mabeyo mobiro timo ne oganda sama owacho gi gibeyo adiera. Kata kamano wasike wacho dichuo ni wadwa tieko, miyo jomoko dhi tam manok, moko be ichak iriembo kata ka ndalogi pok oromo. Ne awinjo kawuono ni de onego iwinj wach mar Roho Maler wuoye. De dwaro Nyasaye maketo ng'ato e kom. Ai Nyasaye nomiyo ng'ato rieko, ai Nyasaye nomiyo ng'ato teko, ai Nyasaye nomiyo ng'ato kwe. Ay Nyasaye nomiyo ng'ato favor goganda motelone nyaka gi wasike te. Wach malero en wasigi moniang' ne ng'ato madhi gi iye. Iwinjo kata nyi donje keny, nyi donje keny kamano, keny otamore. Wan gi chwo ma mon odagi dak e udi, odonjo chako maber, bang' dweche adek ariyo ang'wen, weche okethore dichwono kore poth poth, dhako oting'o misike a gima timo dichwono en ang'o? En wasigu madala gi moramo manyo oneno kichwone osimbo mondo obed gi pare mondo obed ng'ama iluongo ni wuon ng'ato mondo one nyak gi dongo mar ngimane. Kata kamano wasike odagi mag rangeye mag miere. Ang'eyo wasigu kaka janiang' otamo mon moko e nyithindo ni donjo maber adiera nyos okowi gi nyasi mar arus ka ji mor. Kata kamano bang' kinde dweche gi higni osekalo, ndalo osewiro ok ne gimoro, geno onge gi nyak mar ringri mar ngimane. Osigo dag e koth oguchi, mano emomiyo wach milaro. Osigo dag ni kata nyo tedo wanatame nyithindo, kata nyo kende kamano ok enone ber. Wan gi joma nyo a piny kanyota gi ber gidongo adiera, jochiende nyogo buchgi, nyathi riek dhi e skul osomo maber. Kata kamano bang' thuolo manok ochopo e klas 5 klas 6 jachien ogore kume gi ndulme goye piny mola mokal lewe modhugu wuok e dhoge. Alero ang'o kawuono? Muma lero ni wasikwa mwakedogo ok gin dhano, ok gin ring'o gi remo, gin oganda ma jori maricho mag piny ruodhi motimo mudhoni, gin ruodhi ma jolweny ma jonek, gin joma joketh gik mabeyo. Ne gitamo ji machien kucha, kata mana sani gilawo chwo moko wuok ne ji e liete, oa e choke mag joma nosenindo, moko gin tipo mane ok odwaro ber, mano dere ka onge ber, miyo rangach moro ji dere, gima timo ji dalano gikia, mano wasigu mar rangach mar dala. Alero ang'o gi sani? Ng'ama chunye nyalo dwaro Nyasaye, mawacho ne diera lweny ger, rangaya lweny gerie, keny matede lweny gerie, ngima nyithinda lweny gerie, dak mara lweny gerie, tija matimo lweny gerie. Wan gi joma osekawo loan mag ohala mag dongo mag ngimagi, kata kamano gidong' gi gope, nyosepegi gidong' nono, gidong' gi lwetgi ywago dayo, gichamo dech umgi gigwenyore gi pado, gima ber ma ginyalo neno onge. Wach miyalo nigi dwoko. Daudi ka Jesse mano thuon ma jalweny, jal mane ochomo Nyasach Israel ka lweny onure weche pekne, nodwaro Nyasaye marambi. Mane wach madwa ni wawinjre ni wach manade masandi, en ang'o magore kodi, en ang'o makedo gi ngimani, en ang'o ma mayi kwe, en ang'o ma mayi mor, en ang'o ma mayi chia, en ang'o ma mayi pak, en ang'o ma jasigu timo e ngimani e dalani, en ang'o ma jasigu timo e yoregi nyaka e tiji. Muma lero niya, Daudi ka Jesse nochomo wasike e pap, e pap mar Refaim. Muma lero ni nogo wasike ma noloyogi e pap e lela. Moganda mag jo-Filistia noringo mowe nyaka nyisechegi. Wan gi joma oniang'negi gi ajuoke, gi binde kod ndagla. Moko bende onnegi majin machamo remo kuomgi, majin mamiyo gionge kwe, majin mokelo thuonde lak e dala pile ka pile, lak e udi nyaka kuonde ma ji odakie, ketho ne ji gik mabeyo ma gitimo. Wach ma wuoyi kawuono mar Nyasaye mar umbe lwenje ruodh gode, ruodh Jesurun jateko, Nyasaye manomiyo Daudi teko, Nyasaye manyalo ane ng'ato piny, Nyasaye manyalo lone ng'ato bilo, Nyasaye manyalo lone ng'ato ndulme, Nyasaye manyalo lone ng'ato juogi, Nyasaye manyalo lone ng'ato majini, Nyasaye manyalo lone ng'ato yamo, Nyasaye manyalo lone ng'ato wasike, Nyasaye manyalo chielo ng'ato, Nyasaye manyalo pando ng'ato e lweny, Nyasaye manyalo umo ng'ato, Nyasaye manyalo bedo ne ng'ato kuot, Nyasaye manomiyo Daudi ka Jesse nochomo jo-Filistia e paw lweny kama. Jehova nonyise ni winjo nyakwar Jesse, winjo nyakwar Obedi wuod Jesse, dhi adhi e lweny an Jehova, an kodi adhi miyi loch, dhi adhi adhi kelo loch e lwete. Mano wach momiyo Daudi nodhi e nyim lweny ka en jachir, nochomo jo-Filistia tir, mago nogogi oyokre, ma giringo giwe nyisechegi. Wan gi ji mawuotho gi nyiseche mondo kik jomamoko ma alwora kata usi ma gi ae ma ae miere kod rembgi kik odongre kik dhi maber. Wan gi joma nowuondi gi resi, wach miyalo ne nigi teko moloyo nyaka nyiseche ma ji osepidho, ma ji nigo, ma ji osegeno, ma ji Lamo wan gi Nyasaye monego lam, Nyasach gode aore gi nembe, Nyasach Leviathan, Nyasach nyang', aluonge Nyasach jowi ratego, omuga jakondo mula jateko, Nyasaye maloch gi nyalo nie lwete. Kata mana sani ne ng'ama chunye oyawre, maneno kaka wasigu thiano, maneno kaka wasigu timo nyithindo, mamiyo nyithindo ok nyal somo, jal maneno wasike kako niang' ne ngimane, jal maneno wasike kako ramo ne ode, jal maneno wasike kako ram ne kenyne, jal maneno wasike ma chunye neno ne dar, odwa nofundi mondo owe ode. In ema wuoyo kodi sani, in ema Roho Maler ochome tir, in ma ywak oromino, in ema Roho Maler ochome tir, in ema lwenje goyi pile ka pile, in ema wuoyo kodi tir, in ema gisefundo bagni dwa ano, in ema Roho Maler ochome tir, in ma tuo kete piny na. Wan gi Nyasaye maduong'. Bang' ka Yesu ja Nazareth nowuok e got koselamo, bang' ndalo 40 otieno 40, eka jachien othinyore. Bang' gima ber jachien jabiro oja malo kok odwar ber. Yesu noloye gi wach mane okone ni winjo Satan, ondike ni kik item Nyasaye, ondike ni walam Nyasaye achiel kende. Kata mana in sani e wach mar Roho Maler osemiya Nyasaye manolone Daudi digi ka Jesse lweny gi teko, kata nyise a piny, idwa ni dhi maber, idwa ni mondo ichungi, idwa ni mondo andi odongre, idwa ni mondo nyithindi osom, idwa ni tiji odhi maber. Wach malero kawuono e nying Yesu ja Nazareth, wasigu oselo. Nyasaye maratego mar loyo ne ng'ama chunye oyawre, aeto chunye oyie kowacho ni an ema lweny orama, adwaro Nyasaye no mondo konya, adwaro Nyasaye no mondo olona lweny. Jalne mwalamgo Nyasaye noyudo ang'eyo Nyasaye mar mbaka, ang'eyo Nyasaye maratego mar loyo, ang'eyo Nyasaye mar ong'onde wuotho nyime, ang'eyo Nyasaye ma pudhe diro na ludhe, ang'eyo Nyasaye ma yawo muofni, en e Nyasaye man gi teko, ang'eyo Nyasaye ma chango tuoche, en e Jehova jateko, El Roi Nyasaye ma janeno, Jehova Jire Nyasaye ma jachiwo, Jehova Nisi Nyasaye mar kedo mar lweny, en e Jehova Rafa jachang. Walam Nyasaye kiyie e nying Yesu Kristo, amen. Asepaki ne dichwo ne dhakoni ne jaduong'ni ne kijana ne nyakoni, kata nyokiny osetamore, kata ohala ok dhi maber, kata wasigu osedagi e dak, kata jochiende okelo tuo, murimo mar Yesu ja Nazareth ochango tuoche te, kata lweny oserome, Nyasaye timne maber, gori gi wasike te, nin gi wasike lowo, podh gi wasike sani, tam chunye magalagala mag yamo mag okela, mag thumoni mag thuonde, mag bilo kod ndagla, mag chien mag wasike, remb Yesu ja Nazareth yane malo kendo igwedhe mondo ne teko gi loyoni maduong'. Nyasaye ma jatimne ji, ilochne kendo isire e nying Yesu Kristo akwayo, amen. Nyasaye mondo ogwedhi kendo timni maber. An ma wuoyo kodi an Pastor Alfred Odoyo, achokora gi God's Divine Word Ministries e piny Kibera Karanja, kanye ma antie. Nyasaye ma jang'uono mondo ogwedhnai. Ponono in gi wach midwa ni wakonyre kodi e lamo e wach Nyasaye, namba na en 0723 396805 kata 0101 396805. Nyasaye ma janyal gik moko mondo onyalni kendo timni maber. An gi yie ni wach Nyasaye ongima kendo tiyo ne ng'ama oyie. We Nyasaye ogwedhnai, ka Nyasaye gwedho Lolwe TV, ka Nyasaye gwedho jotichne, ka Nyasaye ting'o joge malo. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom. Waradi juma manyien e nying Yesu Kristo. Amen. Shalom. Olimo ya.